Thumundi, Ramogi TV. Migao mar thieth ojiwo jonyuol kod nyamrerwa duto mapacho ka mondo ket maino eneno ni nyithindo ma higni piny ni ariyo oyudo chanjo mar geng'o tuo mar malaria. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha wacho ni mano en yo mar konyo e duoko piny landruok mar tuono e Kenya, ka Kenya geto neno ni midhiero no oked godo chutho kachopo higa mar 2030. Nakumicha oloso e kinde mane nyasi mar ringo odiechieng' mar jiwo lweny kedo gi malaria, nyasi mane obagi e boma ma Kisumu, kendo mano oywayo jokanyo manie sekta mar thieth kod sektas mamoko. Nonro mar migao mar thieth yango ni higa mar 2022 kende, Kenya ne owito kwan ji maromo 11,788 manotho nikech tuo mar malaria. Gie sani piny owacho medo chwalo nede mag suna e counties 22 mapachoka. Vaccine has been rolled out in high endemic counties, and this reduces hospitalization for severe malaria in children under 5. And just to emphasize, please, mothers and our CHPs, ensure children get the malaria vaccine. And please follow up to the 2 years that Dr. Sirengo spoke about. We should be able to be declared malaria-free sooner than 2030. And that is the journey I want to lead the Ministry of Health on and to lead Kenyans on. Takwa ujo kanyanam ni sani malaria ngeny nikech angoa nikech koth machwe ngeny. To godo ula mangoa mabende ngeny. Koro kiwinjo kituo teringi dhi hospital. To kama pi ngeny mede ngado kichima ni dhi ngado. To make sure ni timangoa iumori gi net. Nikech kiumori gi net to bro miyo suna cha okai. Nikech suna ne makelo angoa e makelo malaria. Erokamano nyakura Ramogi kuom kete Ramogi TV.